chako pare wach mar ng'anyo ni endi. Kwa kanyendo to koro wadhi ne bana bayo weche mag jopuonjre go, lakini wach mopogore ni jopuonjre 138 mag sikund sekondar ma Ikonge Girls e kaunti ma Nyamira ochwale od thieth ka giywago rem mar kach kod ambululu. Kwan jopuonjre 90 e kindgi yudo thieth e hospital ma Ekerenyo, ka jopuonjre moko 38 ithiedho e hospital mar giywago ma Mugumo e alwora ma Ikonge. Jafwambo marwa Juma miwa ler mar wachni. Kaluwore kod lipot mawuok e migaono mar thieth e kaunti ma Nyamira, jopuonje manyirigi mag skund sekondar mar Ikonge maromo 138 ma bende pod dhi nyime e yudo thieth ne ywago ich kaachiel kod ambululu, gino mane omenore kodgi e kuonde thieth e kaunti no ma Nyamira. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Nyamira Mbati Mokoa ne owacho ni jopuonje maromo 90 yudo thieth e osiptal oduma subkweno mar Ekerenyo, ka jopuonje maromo 38 to dhi nyime kod yudo thieth e osiptal no mar Mugumo. The rest we have agreed as a team that we are going to hold them here so that we wait for the culture results. So right now I can't say where the problem is, but what we think should be is something related to what they ate or what they drank. It's around there. So we have to first know where the problem is. Ombati mabende wacho ni girito duoko mar pim mondo ka ging'e gima ne nyalo kelo tuoni. Wach ni thoth jopuonjego koro sido fuong'ruok matin bang' yudo thieth. We have sent a team to school to confirm exactly what the problem is. The students are presenting with low abdominal pain, diarrhea, vomiting. It's a similar presentation across. We've taken their stool and sent it for culture. We have probably 3 to 5 who have not stabilized yet, and we've agreed that we are sending them to Nyamira for further review. Director migano masomo masapkuno ma Nyamira North Claire Oyula ne oyango wachni kabino wach nonro koro pod dhi nyime. They are under treatment and they are showing good progress. So investigations are still being conducted to find out the cause of the problem, but they are stable. So we are hoping that we'll discharge some of them today, depending on the doctor's advice. Jonyuol mabende luoro ne omako bang' winjo midhiero machal kod mae kendo ne oringo kuondego mag thieth okwayo migaono mar somo kaachiel kod sikulno mondo kotim nonro mapiyo piyo. Na tumekuja kwa hospitali, tumethibitisha watoto wamepata nafuu, wamepona. Ile tu mwalimu alituambia ni maji ilikuwa walikunywa maji, walisugu maji haikuwa safi vizuri, haikuwa imepewa dawa. Tungependa kuambia Ministry of Health waishughulikie jambo, waone kama hiyo maji itibiwe, ipewe dawa, ndio watoto wetu wapate maji mazuri wanaweza kunywa. Sasa ndio imetukimbisha kwa hospitali kuja kuangalia kama watoto wetu wako hali nzuri, ila tu tumepata wameshughulikiwa na kwa hali salama salimini, wengine wanapata nafuu. Sasa mimi naomba serikali ya kwamba kama mnaweza kutusaidia, badala ya kutuletea hizi basi za shule, mtupatie maji safi ya kunywa. Nyaka sani pod rito duoko mar pim kuke laboratory mar yango gima ne nyalo kelo HCAG kaachiel kod ambululu kuom jopuonjegi. Juma, Ramogi TV.